Yesu osekonya. Inyona anyona mos kama. Duong' gi pak odogne. Osekonya, Yesu osekonya, osekonya, Yesu kaw namba, serita minaratego, Roma dhiala Yesu enono, wach adier wanyalo rubedo, kwano nengo mochulo gi rembe, wach adier wanyalo rubedo, kwano nengo mochulo gi rembe. Joma ni kocha wang'a. Serita ochiela gi rembe, Rima siche Yesu oseresa, Oyier nimo Nyasaye osekecha, Gari podho Jehova osechiela, To luore noreso ngimana, Roma naonge gimoro, To luore noreso ngimana, Roma naonge gimoro. Winjie ma. Nyaka miere ma ji osenyiero, Ruoth koro chulonwa nengo, Kuom remo mochwero Kalvari, Luche dhodho nyithindo wan godo, Remo ma Yesu chweronwa, Ng'iewo piny kogole tich mudho, Remo ma Yesu chweronwa, Ng'iewo piny kogole tich mudho. Ting'na badi kama. Wami Yesu duong'. Kariyo noloyo jiendete. Yesu lwanda nobedonwa soko, Israel ne modho pi ngima, ji duto mawuotho gi riyo, biuru wamodh e sokone. Samaria norado gi dhako, odiochieng' te noyalo pi ngima, biuru wamodh e sokone. Ka ng'ato dagi to onge tony. Kamano. Ka ng'ato dagi to ng'e ni tony onge. Bura duong' Satan ochomo mach, osiepene mawuotho gi richo, be oikre Jehova osekecho, to budho duong' ne jomolo jachien, wadonje dala wawuoth e wi mula. Budho duong' ne jomolo jachien, wadonje dala wawuoth e wi mula. Mane chieng' mwabro nyono dhahabu gi tiendwa. Kwadonje paradiso, kwaselo lwenje mag chunywa. Duong' odogne. Ruodhi piny to dhano yiero ka, goyo ombulu gitime gi sigu, Yesu owal gi roho ei Sayun, Ruodhi piny gitowe kaburi, onge moro manyalo baro liel, Yesu kende mayando baro liel, onge moro manyalo baro liel, kendo Yesu kende mayando baro liel. In be donge ing'eyo ni ng'ane gini nie kaburini, ng'ane gini. Onge nying machalo gi nyinge, nyinge te Yesu onyone lo, sinagogi nopuonjo ji owuore, jaling'awa jaluwo kure, Roma noloyo na lulu, Roma otaya gi ng'wono, Roma noloyo na lulu, Roma otaya gi ng'wono. Apamane gi malo kama. Pama pama, pama pama, lwedo en mari. Weche nene chando jodinde, dongo onge wuoro puonj matut. Yamo chung' ka Yesu rie bade, piya piya noloko divai. Kech duong' nochwero mana e thim, ndalo lweny ouma gi lwete. Kech duong' nochwero mana e thim, ndalo lweny ouma gi lwete. Yesu osiepna maul. Chak iting'na lweti malo mondo wami thuon duong'. Onge teko manyalo lo Bwana. Daniel neno komako sibuoche, nyaka kute machamo Lazaro. Omulo te Yesu kelo chier. Adagi ok atowe kaburi, eiya namuonyo Ruoth wuon chier. Adagi ok atowe kaburi, eiya namuonyo Ruoth wuon chier. Ne wamuonyo Yesu wuon chier. Matego ni e iwa. Semto dagi ni otwo. Jayal wach gikwano ka yugi. Ndalo lweny ouma gi lwete. Kabura duong' Yesu bende okir. Yesu soko machwero piny ngima. Pengina makano na mwandu. Yesu soko machwero piny ngima. Pengina makano na mwandu. Ola! Yesu Ola, ola. soko machwero piny Ting' lweti ngima. kama. Pengina makano na mwandu. Yesu soko machwero piny ngima. Pengina makano na mwandu. Yesu soko machwero piny ngima. Pengina makano na mwandu. Yesu soko machwero piny ngima. Pengina makano na mwandu. Nyasaye mondo ogwedhu. Iromo osiepa Paulo Mungu Gisera. awabariki sana. Wachni ok dawuondie ng'ato ni wera pok nitie paradiso. Ase Pamie lweti ne jatich Nyasaye. Pigia mtumishi wa Mungu makofi. Ji adi mosebedo ka winjo awinja wendno? Wangapi wamekuwa wakisikiza tu hiyo wimbo? Amen. Amina. Jatich Nyasaye ja Bethsaida, Nyasaye mondo omed wiri. Jakazi wa Mungu mwana wa Bethsaida, Mungu azidi kukutia mafuta. Embe Nyasaye ogoli agola e Kibera kobiro ka. Naye Mungu amemtoa huko Kibera akija hapa. Jodandora pamie ne Yesu un jomogwedhi. Watu wa Dandora, pigia Yesu makofi, mmebarikiwa. Adwa rwako wadwa Jimmy Chris. Nataka nimkaribishe Chris. Amen. Amen. Chung buta ka. Simama hapo karibu yake. Wuoyi matin ni be Nyasaye owiro. Huyu kijana mdogo pia Mungu amemtia mafuta. Amen. Amen. Ang'e ni wach madhi wacho ni dhi chwanyi. Najua hili jambo ni nataka kusema Chwanyi ga chwanya timo nitakukwaza. chwanyi ga dhi nyisi adier. Na lakini nitakwambia ukweli. Ni Pasaka ni ma Nyasaye owiro jotich Nyasaye machalo kama be ng'ato pod anga dhi mielo inda. Eti hii Pasaka ambaye Mungu ameleta wajakazi wa Mungu, Mungu amewapaka hivi. Mtu anatoka hapa na aende kucheza hivi. Olum ni wacho ni ring ni inda ringe rembe. Ati anasema ila anakimbia kwa damu yake. Inda kimbia kwa damu yako, inda ukimbia tu damu ni to ne kaka Nyasaye ochako wiro Kristo. Acha tu inda kimbie kwa damu yako, lakini Mungu amempaka. Kwa kama ni Yesu. Pungia Yesu ma Nyasaye ogole agola Kisumo. Mungu amemtoa huko Kisumu, Nyanza ema oaye kobiro chokruogni. huko Nyanza akija kwa mkutano. Jati meda winjo duonde. Wangapi wanataka kusikia? Koro wuon Odongo wito koro Kristo fwenyi kango ting'na badi malo kama min min olewe. Go sigalagala ne Yesu.